Midhiero mar oduok mar nengo ngima en midhiero maduong' ma weg tije kod jotich kalo e pacho kaendi kotenore kod wach osuru ming'adogi. Ma en wach manowuok e romo mar 44 mar riwruok mar weg tije pacho kae bade maimbo mano Federation of Kenya Employers mano bagi e boma ma Kisumu. Mamiyo koro kwayo makende wuok ne piny owacho mondo mi oranga nena chike magiwacho ne ridore mokalo ne weg jo ohala kod jondik ji e tich. Millicent Adhiambo mioler. E romo ma higa ka higa mar 44 e boma ma Kisumu, jokanyo mag riwruok mag jondiko oganda e tije Federation of Kenya Employers koro kwayo piny owacho mondo rangi kaka nyalo dwoko e chien jok mag osuru ma oket ne jondik ji e tije kaka yor bero sekta no kod mar ohala. FKE stands for obedience to the law and compliance by employers. That's what we encourage. Yes, we engage government on the one hand to say that some of these taxes are onerous and could you review them and see how to reduce the pain for employers. But once it is a law, our members do comply. Tuak ewi medruok osuru ming'ado jotije mong'ere kaka statutory deductions bende ne owuok ka FKE koro dwaro mondo piny owacho oduok chien kwan omenda ming'ado jotije mondo giyud gima gidok godo pacho ka dwe orumo. I know it is a difficult one for employers because there's no guarantee you'll get a house, but many houses have been built. We continue to engage with the government to see if there's any way in which the level of contribution can be reviewed, and also if we can put a cap on the period. We are going to remain engaged with the government on this matter. We've already presented it to the CS Treasury, and I know the government is considering how to address the issues that not just employers but really industry has raised. Tuak ewi medruok mag osuru ming'ado jotije bende statutory deductions bende ne owuok ka FKE koro dwaro mondo piny owacho oduok chien kwan omenda ming'ado jotije mondo giyud gima ginyalo dok go pacho ka dwe orumo. It is a problem and we've engaged with the government on this one. We've talked about it for quite a long time, that we need to look at the level of deductions that makes it possible for employees to have take-home pay that is meaningful and does not put employers in jeopardy where you are complying with the law on the taxes and the statutory deductions that you're supposed to apply, and also looking at your employee and realizing that this person has very little income or zero to take home. So it's an ongoing conversation. We did engage on this one with CS Treasury, and they are working out in reality what is the level of the problem, and we hope to continue to engage. E kind midhiero makamago, Federation of Kenya Employers osidho chenro manyien ayanga mabiro dhialo weg tije kod ohendni matindo e kit telo, lony kod lwasi makare mag jotije kod yore timo ohala pacho ka. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.